Mana kamano kaka wadhi ni eri gi jaduong' Bungeso. Maendi en yo mabende koro wadonjo godo e kit Mikayi mabende Bungeso wacho ni yor nyiri onge ng'ama nolose, onge ng'ama nopaye, en mana yo mobedo kamaendi e kit Mikayi kaka wadhi ni eri kod jaduong' Bungeso. Jaduong' koni yo ni ng'ama opaye onge. Okay. To kidigi moko kier. Kidigi moko kier kaka ma kori nyono ka. Kori nyono mana piny mos mondo kigi kier. Koro kama wadonje ni to en akiriki. Koro mai wane akiriki ma kama ne Nyasaye oloso go ber kidini ma kuonde ma kamagi kidonje ma miyo pogore gi kite mamoko bende makelo hera mare ma miyo welo biro ka neno gik matimore e nyimba nikech ka koro wadwa wuok kama ka podi donja kama podi donja Kane no ka weche mag lemon tie ai eka wan gi udi mai ot kache kamiyo maka kulbi kucho ibete leng kata kanende ukedo la dui lawi nise bila dui ngeni kiane okneka samoro orengo kula manu ini chikoku to ilka kore de ti pondo ne ka koro kanyo chalo kar pondo koro igo kodhiku koro ka winyi ne ka en ke di tieke ni ke ko iba wuok bange ko kiani wuok ti chakidoko kama mas wano mara mokongo ma mo kusho tichi mao mai kama neneji be manene kikendo kidini tuba ka inde ko kai kane ja sebo ka ja kikendo mikendo nyako mok nya sebe mikendo ka dai wuti ne ye gagi ye gagi ler mo ko mabe ya gagi endi bone jo ma ju ke bedo go ma ke ya jo ka jo o do pe ga mato kinyi ni go sida me ni go kura jo ga ni o do temo ko mato keto pe to ngiyo ko gima kama matime gagi moringo no man nyiso mage umajoga kuro gagi no kanene kendo mikendo nyako miklugo idako ma miya hagi dolugo ikendo ka gi yuoche dai wuti miye hela miye gagi no obiro richu widi kidini kamo chuwidi ko miel ko gotenga ni to go sigala gana to mulo kiteni kama to bolo gagi no pinka mano tiene kungure en chigwengni okno agwengni makata maisa dach kuma chanadi uteno koro kai musiki mwana matemore yule manaka tuba ka onge mesumba nikech kidini mesumba kanitie to tuba ka koro sani onge mesumba nikech kidini mesumba en ngama okonyo mesumba en ngama onge dhako mokokendo tangoma miyo ngato nyalo kawo ngima mar bedo mesumba no en kido ka ko chwe ka nyuol moro ne wuok mesumba kata gwat moro na nyuol moro no to koko kendo to nyalo luko tu ko bedo kamano ibedo mesumba na to ma kata ina nyalo ngoni dano ni remo dano ni remo min gosa moro nya sebo min gosa moro nya nyaka koro moro no to moro nyaka ina no kalo wa mabio bedo o dala da mesumba bilo beti kara mesumba moro no to kujimoko kendo mana kaka mesumba be samoro ngato bende bedo ng'ama chwere mabet moseot en ng'ama obaro dhako gi kuke wang mano kendi en wat ma en koko dhako mona aya to sama mon ani iterino mwaka ni ber kisudo koro ka ngiparo ka koro mon gi nyiri go be koro kinyal nwang'o nikech isebedo amuti ya koro medo mana be puro medo mana wangi yo koni mamae ot makoro joleme ka insan joleme ma kai lungo ni kababa misia ma en ndeto ma e picha ne e ma giketo picha ne kai tango miyo jolejo ema thothne lemo e kitegi kwani kite mopogore wayudo mana ni jolejo ema leme gigi duto te wabedo wapenjo ni tango miyo jolejo benya problem jolejo go kone omba ni kuonde gi leme ni Yesu notueyo e go kuonde gi bitueyo to gi leme ne pi kore momiyo jolejo ohero biro kuonde ni Yesu notueyo e go to ka gibiro lemo gi kawo odiochienge gi kai gibiro tich ang'wen kaka kawuono to gi ayo Jumapil gi kawo ndalo adek ka gitweyo gi chien wadhi nyime
Koro wadhi ot moro magine koni. Mara ariyo. Wadhi wachopo kati chungo wiyi. Mana kamano ero jahera mar Lolwe TV, maendi watemo kelo ni gigo eko duto matimore gwenge mag Luo Nyanza, nikech maendi e TV mar Dholuo maler e piny duto mantiere nyaka sani. Omiyo kaendi wadonyo ni to jaduong' Bunge so chiwonwa ler machalo nade. Aneno ka nitiere kama chalo mana togo iye kucho chonde. Jok ma bende jolemo ma jolejo maneno ka oketo tipo kanyo mopogore opogore mag ji. Obuyi biro nyiso ne to en ang'o matimore e kidieny machalo kama. Jaduong' ler no wachni. Erokamano. Kama koro wadonje e ot meneno makoro mae ot mogik piny kae. Gima ne timore ka kuom joma ne dhi kedo ka jolweny ka. Kane koro giwuok ne gigodo kiny gidhi e lweny to gibiro ginindo kae. Kendo kae ma gileme. To kae ma gikuong'ore. Ka ng'ato wacho ni ok adhi dok chien, adhi tho ne lopo, ma kata neno ka jasika nyima to ok nadog chien. Nyaka wanarom kode rigiri ma lopo duogi. To sechego mane gilemo kani gin gi jaduong' kaka Juoga mang'iyo ka gidhi lo lweny kata idhi logi. E sama giwuok makoro giwuok kabisa mathuon osemako tonge kama jaluka nogo ni hi koro giwuok gidhi e kedo, giwuok gidhi ok gidwar ng'ama dhako no ng'at mbele gi kama. E gima nomiyo jogi nindo ka kendo ne gibet ka e kinde duto ka udhi e lweny ok ber kinindo machiegni gi minot. Ang'o ma kethore kinindo gi minot ka udhi e lweny? Kinindo gi minot machiegni ang' inyalo bedo gi gombo. To ka chopo sama koyo kiny dhi e lweny ionge teko. Mane momiyo ng'ama dhi e lweny ok onego beni bedo machiegni gi minot. Kech samoro teko nyalo rumo. Teko nyalo rumo ni. Mar ariyo samoro nyalo wuok ka koyo dhi e lweny au kare uchwanyoru dhako kuong'i mowacho ni kata dhi tho. Koro kuong' ma dhako bende ok idhi duogo. Koro miyo koro mon iwe dala ti koro ji biro ka to koro ma koro ka wuok to wuok kendo ka udhi e lweny. To udhi lo lweny. Ma uduogi. To lweny ni eri joma ne goye bende mon ne go lweny koso lweny ne mana mar chuo kende. Lweny ma chuo. Lweny ne ma chuo. Ema ne ke joma mine dong' e dala. To sama chuo ni e lweny be gichiemo koso iloso ne gichiemo gi ti. Sama chuo ni e lweny chuo kucho gichieme. Mak mana ni sama ko githikedo ka giseriembo Kisumo ma gipono ni kata ka giriembo Asembo ma giduogo gichokore e tong' ma koro gichokore e tong'. Koro kanyo ginyalo mako kata dheri gi thuon to giyango tichamo kanyo. Koro pod wadhi nyime. Mana kamano ero jaduong' Bunge soselero ni kaendi gima ne time maduong' en chokruok ka oganda dwani mondo dhi e lweny. Gima bende ochako nyiso manyien na odiochieng' ma kawuono ni oganda osebedo ka penjo ni tang'o miyo ka ji dhi e lweny to idwaro ni mondo joma chuo kik bed machiegni kod min utegi. Obuye wacho ni samoro nyalo chwanyori kod min ot ma min ot wach ni ito kata dhi e lweny no to makata idhi tho. Koro maendi kelo weche mag kuong'. Bende wacho ni weche nyalo bedo mang'eny ma teko bende rumne ng'ama dichuo. Magi duto gin mana weche achiel ariyo adek mwayudo e kit Mikai. Mana kamano ero jahera mar Lolwe TV pod wach dache achiel kachiel kod jaduong' Bunge. So kaendi kama wachung'e ni ere kunyalo neno to koro unyalo chako neno gwenge. Maendi en Kisumu County to Bunge so oseduoke chien nyaka wacho ni magi e gin gwenge mag Seme. Obuyi wacho ni maendi en gwenge mag Seme. Koro kaendi ng'ato nyalo nene achiel ariyo adek matimore. Nyiswa ni to kama wachung'e ni ere ang'o mane inyalo timie? Kama wachung'e ni en gima ne inyalo timie. Joma ne kedo ka koro nende ka biro ka gidwa ng'iyo adui magi kaka wuotho. To kae mane ibro wacho no ka bende kore ng'iyo oganda wa kama ndo giwinji maler. Ka nene koro gidwa ng'iyo adui magi kaka wuotho. To gibet gineno ka ging'iyo kamoro giso wang'i kama mondo mi gine adui magi kaka wuotho. Koro ne gineno ma gidwang' ni cha gidok kama to gioro thuondi magi dhi mbele gi to moko be gioro dog chien to giketo gi diere to gitieko gi koro lweny makanyo kwe kamano.
koro seche duto sama wan kodo kani inyalo ng'ibet kaka kore rango go piny macho ni mae dala na mae kang'ani macha kombewa macha ka koineno go piny kaka chal kamano. Koro maendi ne chalo kiluongo gi dho ngere to watch tower kama ibedo godo ka iloso lweny to urango maber ni to adui wadwa luwo kanye adui ni kune. Koro kaendi gibet gipimo godo gibedo gipimo go piny. Erokamano. Koro kaendi kwawuok achiel kachiel to wabiro dhach nyaka kama chalo nade? Ka wawuok kae to wabiro dhach maidh kidini malo kae. Kanye ma ko wadwa dhi neno go kit mikayi maber to kanyo be ma ko nene wasi yo ma jukedo kawo yien to twe wigi ka koro ging'iyo go piny mondo joma ni piny kucho kik negi kaka dhano negi kaka bunge. To wawinjo ka ji wuoyo malo kaendi ok ang'eyo ni joma wuoyo gin joma biro lemo koso gin joma wuoyo gin joma biro neno got. Gin bende gibiro mana neno. Gin biro mana neno got to nitie kuonde miidho ma gidwa ni gigoye picha ma en achiel kuom kama wadhiye. Erokamano. Kama koro wachope nieri wantiere e kidi mar ariyo. Maendi pod en mana kidi mar mikayi kaka ne onyiso achiel kachiel kod jaduong' Obuyu Ngeso. Kaendi bende kibede tineno gode duto te mantiere seme. Koro kang'eyo ni to seme kaendi en cham machalo nade matiye kata madongie maber kachano ka kite bet thoth. Jaduong' Obuyu Ngeso nyiso ni to kama koro wabete mwachuo e tach kodi ni ang'o matimore ka? Koro kama wachuo e tach kama wabete kani mae e giko kidini meidho. Makae ene kama wabete ka koro warango go piny kabisa wang'iyo go kaka piny chal. To ema nene jowa mane jokedo ka kane osebiro ka to gituro yien to gigawe go wiyegi kama. Koro ka gineno kama ta ng'ama ni piny kucho nene kaka yien to en to neno ng'acha kaka dhano. Magi ng'ini jowa ka joka wuotho kama jogi wuotho kama. Koro kinde ni nitie wasungu mabiro ka tich ariyo sa 12 odhiambo to gibet ka nyaka chieng' podhi ma gibet nyaka wi kidicha ka ging'iyo ka chieng' dhi podho chieng' podho koni to gigo chieng' picha sama gisetieko go chieng' picha ka gilor to gikawo gaka miluongo ni aloe vera giwacho ni yath kendo gitere mitokni magi. Mano miyo koro wasungu bende biro kaendi mondo gine mahono matimore. Mahono matimore wasungu biro ka mondo miyo ne hono matimore kendo ka gisechopo kama chopeni koro giwuoro ka ging'iyo kidini kaka pod odhi malo giwuoro ni mae hono ma Nyasaye. Kamano. Koro wacho ni maendi koro wadhi tieke gi kidi ma mani mbele chande kanyi ma ko wadhi tieke go. Wadwa winyi ni to sirikal mar kaunti ma Kisumu to konyo unade mondo mi kidi nieri kaka en historical site nieri mondo wang'e ni to bende okonyo unade mondo mi jolimbe omed biro mathoth. Wacho ni kaendi ka jodongo no bede kata thundi to ka gine no ng'ato piny to ginene kaka dhano. To ng'ano to kaneno gi to neno gi kaka yien. Koro mano ne miyo ginyalo gogi ma ok ging'iyo ni to jogo neno gi sadi. Mago thuondi mane dhi e lweny. Ise wacho nwa pogruok e kind thuondi kod ruoth. Kamano. Erokamano ahinya jaduong' Obuyu Ngeso. Mana kamano ero jahera mar Lulu TV wantiere achiel kachiel kod jaduong' Obuyu Ngeso. Maendi en kama boro miwuoro mabende jafwambo mane wan godo niko kelo oluor mowacho ni en to ngang' ok oidhi gik machalo kamaendi. Wacho ni kawira nyalo goye piny ma odonjie. Kata kamano pod wadhi nyime achiel kachiel ka wadong' kod kidi achiel kende mondo mi wadhi magi duto kidwa neno gi kaka nyisi kinde ka kinde gini en marwa mana e Lulu TV. Maezawa mineli kondo yogo maezawa mineli kondo yogo rani maezawa mineli kondo yogo maezawa mineli kondo yogo rani maezawa
Onyalo duka de wewe bia kende. Gika indikoro wachope giko mar kit Mikai. Ma indi en kidi ma oganda mathoth ang'eyo ni pok oyudo thuolo mar chopo kaendi mondo mi okaw thuolo mar nene achiel kachiel. Ka unyalo ng'iyo toka kacha chande kidi no dhi nyaka malo kucho kuma winye manyalo dhiye wanonge kod teko mar chopo kanyo. Kata kamano jaduong' Obunge pod en jaduong' motegno mwachopo godo nyaka wiye kaendi. Wadwa ng'eyo ni to e giko mar kit Mikai dhako mokwongo e dala en wach manade mane timore kaendi. Dhako mar ariyo Bunge sono senyiso no nyinge e dholuo ne en Nyachira. Kaito dhako mar adek nyinge maler e dholuo ne en Reru. Mago duto gin weche ma onego joluong'e achiel kachiel. Kit Mikai wachopo e giko mari. Jaduong' Obunge so. Erokamano. Mae kore giko mar kidini kama waidho ni mae be mwaneno go piny to mae be mane jodongo machon kubiro yweyo kaka koro gibet gipimo go piny ging'iyo ni macha seme makanye macha uyoma macha kanye. Koro mae mane gipimo go piny ka giseneno. Koro ma e kargi mane bedo mar ka giseyweyo ka gonyango ka gibiro ka koro giwuotho. Jotendwa mane jokoko mane jolweny ka be kane biro ka to gibet ka ging'iyo go piny kaka piny chalo to ang' wana chake gi kanye kata wadhi chake gi kanye. Koro kaendi mane gibiro to gibetie koro kawacho gik. Kaendi ilose wach mogik. Ilose wach mogik ma koro bet ni mae koro wadwa wuok to waluwo yorni to wachopo kama kamano. Omiyo wacho ni kidi nyeri gima miluongo ni Kit Mikai wacho ni jaduong' no ohere sasa ma jodongo ne biro leme to owacho ni ane tie kidi kucha. Koro miyo ganda no okaw mane nying mar Kit Mikai no wuok gi mane nying mar Kit Mikai jaduong' no ohere kane ne biro dhi lala ne tin manko onge to biro e tie kidi ni emoyweye. Koro kipenjo kucho tikoni ni mine kun jaduong' nitie ni jaduong' to onge to en kune ni jaduong' mane tie kidi ni jaduong' ne ohero kidi no mana ka chiege ma Mikai to kuom luo dhako ma Mikai en dhako maduong'. Koro ka jogi no dhi mobet piny ka ne jodongo biro ywe ka to ne gipenjo ni jowadwa to kidi ni kod waluonge nang'o kitwa maber ni. Koro ne ji duto mane ni bura nong'ado ka kaluwore kaka kae ma jaduong' ohero kaka da od chiege maduong'. Koro kidi ni oluong ni Kit Mikai. Kit dhako mokwongo. Nikech e dala ka jaduong' ma jadoho to te dala ne od dhako maduong' ema siri duto donje. Be ma weche duto donje ma dhako ni emong'e pando mar siri mag mon matindo kande. Makoro ema nomiyo joluo machon ne omiyo mon madongo go teko matindo gi be nene uluorogi. Kamano. Erokamano ahinya mana gi kanyo ero jahera mar Lolwe TV winjo maber chakruok mar nying mar Kit Mikai kwa yudo maber kuom jaduong' Obunge en ni ng'ama Mikai en mama ma okwongo e dala kaka joluo machon kit luo kod tembegi jaduong' ne ok bed kod dhako achiel ne obedo kod mon kata adek kata ariyo kata ang'wen. Omiyo dhako mokwongo e dhako mane bedo kod siri duto kata maling'ling duto mag dala emomiyo ni luonge ni dhako ma Mikai. Omiyo kane jaduong' ero biro kaendi mondo mi obed Kit Mikai kaendi obet mos koro ne wacho ni ohero kidini eri mana kaka jaduong' machon ma jaluo maonge kod wach moro amora ne hero dhako mokwongo miluongo ni dhako ma Mikai. Omiyo kaendi Obunge wach maber ni jok mabiro gin oganda mathoth wasunge biro kaendi kawuok e pinje duto mondo mi one kama ong'ere ka historic site ma bende en Kit Mikai mantiere e county ma Kisumu. Jaduong' Obunge nyiso ni to sirikal mar gweng' masani wan godo mar county okonyo unade mondo mi kidini eri ken kama oganda bire kata kawuono wade ka oganda thothie gin gikonyo unade mondo mi uneni chenro mar neno kuonde mar lombo wang' kama indi pod dhi nyime. Wasebedo gi chandruok mar kidini kabisa. Kidini higa mano yawe mondo mi obet waris ne higa mar 76 ma Obunge mano yawe ne ng'ato ni Matthews Ogutu mane jaugenya kidine mane minister mar waris. Ogutu kane oseyawo kidini to Ogutu nong'ado ne jopiny karieko ni kidini kik mondo sirikal obedgo losuru gimoro ka machalo kaka hotel moro kata kaka ot ma ugero ka manyiso ni utiyo ka. Koro sirikal kobiro to nwang'o ni gini mar jogi gitiye. Manene wagero noger ot moro malum piny kanyo ero. Koro bang'e gini kaka lore kaka nweng'o ne otamore mondo mi oger gimoro kendo ne ok oger. Koro kochopo higa mar 2011
nene wan gi jatendwa mane iluongo ni Profesa Nyang' Nyong'o ne obiro timonwa rambe mogolo pesa mwagero go ot moro kanyo makoro waluongo kaka ofis mobet kanyo makibiro tinwang'o ot kanyo. Koro sida maduong' welo biro ka makia kidi ni welo biro ka kong'e ni bani ka hotel ni ka pi ni ka to ginwang'o ka gigo duto onge giwuoro ahinya. Koro mae emomiyo kata jatendwa mane mobedo gavana nyaka ne wayiere pok onyono ka ma nyaka koro nyokuro chopo ka ok onyono ka. To kidi ni en kidi marahuma monego ni gik mabeyo gi midwarogi onego bedie tiende ka. Koro tamowa kaka yuto mitimo tin nweng'o manika onge ok nyal gero gino monego ka sirikal county monego timo nade monego bugwa mondo mi ogere obed gimoro maber to otamo county ok obugowa. Gikanyo ne wachopo e giko mar chenro nieri mabende ne wakelo machiel kachiel weche matimore e Luo Nyanza Kaindi. Ywak mar jaduong' Bungeso en mondo mi sirikal mar gweng' ma Kaindi manoiro ma Kisumu ne to ginyalo gero magawa machalo nade Kaindi kata kuonde mag gago kachiel kod kuonde mag ywe mawelo kobirie mathoth to nyalo betie mondo mi gine ber mar kit mikae. Jaduong' Bungeso gweniro kama ndumo kalo kuom bedo kod wachiel kachiel kabende Maindi ne en TV mar Lolo. Wageno ne pocha kwa duogo bro yudi Kaindi mondo chiwnwa ler madhi nyime e kidinieri mar kit mikae. Lolwe TV an Jeff Olomba kanyaka kanyo ero magi duto uneno mana e Lolwe Kaindi. Erokamano. Erokamano.